Mosenindo Kanja Waruru, owadgi Wachira Waruru ma en jata tije maduong' mar Royal Media Services, oywage kaka jal mane jahera, jakedo kata obedo ni ne okalo e midekre kendo ne oketo familia mare mokwongo. E kinde misa mar mosenindo Kanja Waruru, Wachira Waruru okwayo joma chuo mondo owere gi tim mar ling' kinde ma gikalo e midekre kaka owadgi noling' tok kane oyude gi tuo kansa, gino momiyo owadgi nowito ngimane juma mokadho e piny India kama ne rik oyude thieth. Jafwambo marwa Joyce Oduor ne oluwo misano kendo oikonwa lipodni. Sina wema wa kutosha. E kanisa mar Ridgeways Baptist Church e kaunti ma Nairobi, wede kaachiel kod osiepe ochopo kae mar kuyo kod familia mar mosenindo Kanja Waruru, owadgi Wachira Waruru, jata tije maduong' mar Royal Media Services. Misano mane oyuore kod jotelo madongo moriwo nyaka jatend piny machon Uhuru Kenyatta, mosenindo Kanja Waruru oywag kaka jal mane ohero familia mare, osiep mangita ma inyalo gen, mane oketo jomoko mbele moloyo kata ngimane owuon. Min od mosenindo Kanja, Nelly Waruru, oywago jaode kaka jal mane jahera, mane ohero familia mare kaachiel kod osiepene maonge dewo gimoro amora. Kanja was a man who embraced life with open arms, who found joy in simple things, and who loved his family beyond measure. And oh, oh, how deeply he loved me. I was his best friend, I know, after Jerry, and maybe, just maybe, after Gary. Nyar mosenindo Kanja, Njeri Waruru, to oywago wuon mare kaka osiepne mangita mane gineno godo tuke adhula kendo achiel kuom joma beyo mane ong'eyo e ngimane. I really think my dad was the king of nicknames. He always used to call me me darling, so before I'd go to bed or go to school, you'd hear he call me. But something I've realized that myself is that it takes a man to be a father, but it takes a special man to be a dad. And Kanja Waruru was my dad, and I was his me darling, his best friend. Owadgi Kanja, Wachira Waruru, oywago owadgi maduong' kaka osiepne, jal mane oketo familia mare mokwongo kendo ne ohero riwo ji duto kanyakla. Kanja was especially big on family, constantly checking on everybody and finding every excuse to host us at his Ridgeways home. Omedo ni kata obedo ni owadgi ne ong'eyo ni entiere kod tuo kansa, ne oketo familia mare mbele kendo noriwore kodgi e nyasi mag sikuku mag higa mokadho ma ok odewo chal mar ngimane. It turns out that after Kanja was briefly hospitalized for tests on 13th of December, he returned to the doctor on the 18th of December to get the results. It was then that the doctor told Kanja that he had stage 4 liver cancer. Kanja decided to keep this news to himself. He told nobody, not even his wife. In other words, Kanja put his family before his health. Wachira Waruru oywago owadgi kuom koso nyiso ng'ata ng'ata ni ne entiere kod tuo kansa, koseyo joma chuo kuom bedo gi tim mar ling' kata obedo ni gikalo e midekre. Mwanaume ni kujikaza. And that's what Kanja did. Kanja alijikaza. And he didn't need to. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma bende ne ochopo e misano oywago osiepne Kanja mane oromo godo mokwongo e piny Amerka e higa mar eluf achiel mia ochiko praboro kaka jal mane ohero neno ka ji duto mor kendo ng'iyo mane nitiere kindgi ne omiyo oorone tipo mag nyiere e kinde mane en jatend piny. Kanja would never address me as president. He would never address me as your excellency. As you've heard, he had a nickname for everybody. Me, I was always, Baba, how are you doing? Like, he would ensure he's forwarded. And with that, those emojis of laughing till you're crying. Jotije mag kambi mar Royal Media Services bende ne oyuoro e misano kotelnegi kod jalup jakom mar Royal Media Gathoni Macharia, jatend tudruok Fred Afune kod jachung weche maduong' mar Royal Media Services Linus Kaikai. Koloso e lo Royal Media, Kaikai ne owacho ni mosenindo Kanja Waruru oweyo puonj maduong' mar bedo kod hera gi mor kata obedo ni ne okale midekre. A smile automatically makes you happy. It stimulates elevated levels of feel-good hormones and endorphins. A smile, you smile and the world around you shall also smile. I think that's the biggest lesson. This was a happy chap. He lived happily to the last day. I believe even in the moment of pain, his smile took care of it. Mosenindo Kanja Waruru koro ibiro par kaka wuoro mane jahera, jal mane ohero miyo ji nyiero kendo jal mane kedo kata e kinde mane entiere midekre kendo noketo familia mare mbele mohewo kata ngima mare. Mosenindo Kanja ibiro bed ka itero kata iketo e kar yueyo mare mogik chieng' ngeso ma en kiny e dalane ma Kiganjo e kaunti ma Nyeri. Joyce Oduor, Ramogi TV, Ridgeways Baptist Church, Nairobi.